Min od achiel kuom joked ne loch mar piny Kenya e lwet jowagunda Mukami Kimathi oiki kawuono e dalane mantiere Njambini, kaunti ma Nyandarua. Nyasi mar iko Mukami noyuore kod jodito mag piny owacho manotelie kod jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ka jokanyo e kweth mapingo piny owacho motelne kod Raila Odinga bende nochopo. Mama Mukami Kimathi oywak kaka miyo ma jakedo mang'won kendo mano mabedo gi ting' mapek e kedo ne loch mar piny Kenya e lwet jowagunda. Simfos Okinda leronwa matut. Nyasi mar piny owacho mar kowo kare mar yueyo mogik Mama Mukami Kimathi ma en jaod mosenindo Dedan Kimathi noyuorie kod jodito mag piny owacho kotelnegi kod jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kaachiel gi jodito mag kweth makedo gi piny owacho mano kotelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Mukami Kimathi oywagi kaka miyo ma jakedo manokonyo jaode Dedan Kimathi e kedo ne piny Kenya, bende miyo mang'won kendo manotemo nyayo kwe kinde duto. You knew right from wrong and you did not idle and watch as the colonizers abused and killed our men, women, and children. You fought, Grandma, you fought. As a teenager, you fought. As a mother, you fought. As a grandmother, you fought to educate by telling us the truth. As a child, God spoke to you through a dream, and you had seen the coming of the white man before they had stepped foot in Nyeri. Not to mention, you lived in a time when women rarely stood around the table where decisions were made, and yet you not only stood, but you contributed. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kane ywago Mama Mukami oywak ni thoth anyuola mag jogo manokedo ne loch piny Kenya mano e riwruok mar grup mar jo Mau noma lope te kendo koro dak e dhier matamre gi nono. The British government gave 30 million pounds for land to be bought from settlers to settle the Mau Mau and their descendants. But the black colonialists who came after the white colonialists left diverted that money. That land was taken by a few and given to home guards and collaborators. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo thuoloni mar kwayo jatend piny William Ruto mondo ochop kare gombo mar Mukami mar dhi kunyo ringre jaode Dedan Kimathi kendo ike machiegni kode e dalane. Wach ma jatend piny William Ruto oyiego. Mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ili mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wishi yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Mukami notho tarik 4 dweni ka ojahigni 96. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto telo ne jo Kenya e